Ngeso mano kanyo mara mine wacho kuma bende wato kod mine mopogore opogore. Thoth rowere pacho ka yudo pek mar manyo tich kendo gitemo mano yore mopogore opogore kata yaro kuonde mabende gimenye. Mae nokonyo Linda Achieng' wuok Kondele kendo chopo e boma ma San Francisco mano kanyo e piny mar Amerika. Ne wambeko kode motelo odiechieng' ma kawuono komiyo wasigande machiegni e mine wacho. Ng'ato nyalo penjo ni to ang'o manyalo wuok Kondele kata Kondele nyalo chiwo ang'o ne piny mangima. Odhiambo ma kawuono e chenroni mar mine wacho antiere kod nyakondele ma bende wuok Kondele kendo timo gik madongo dongo e piny mar Amerika. Waduogo kode mbaka e wuodhe ma bende chako godo koa Kisumo Kondele nyaka e piny mar Amerika. En ang'o motimo ka bende ere kaka nochopo modonjo e piny mar Amerika. Machiegni kabisa Linda. Ero kamano. Ng'ato okadwa dendi gi nyingi ma bende ong'ei godo Kondele. Inyalo ulori owuon ni to in ng'awa. An iluonga ni Linda Achieng'. Adak San Francisco, California to anya Kondele. To dalawa en Kisumo Kogony. Itwani iwuok ka Kondele nyaka San Francisco. Kondele nyaka San Francisco direct. Ne direct kamano koso ere kaka ni chopo michopo San Francisco? Namanyo tich. To ing'e kaka sani onge tich Kenya. To gimoro nyisa ni tema ne loka. Tema. Ng'eyo kaka inyalo dhi e social media kaka na dhi e LinkedIn. Tawacho ni wewe mondo atem gimae. To bang' aparo ni 5 days ayudo response. Koro nyisa ni waneno gik mioro no to wadwa loso kodi. Yeah. Ng'eyo kama nai. Waduoke ni chien matin. Waseng'e ni inya Kondele kendi dongo Kondele. To skundi isomo kanye tisomo ang'o? Achak gi primary kosa achak gi university. Asomo USIU to natimo international business. Tachopo tadia tachako timo computer science. Aloka major na nikech naneno ni gi business kamano no ka here kaka nadwa. Ngeni kidwa no ken choice mari koso. Ingeni babu en ja business koro omanyo ng'at manyalo take after him. Mako wuok kata ogo retire to idonje. Yeah. Koro nisomo course no ne babau. Asto achopo tadia kama itawacho ni okane ka gini nyalo konya nikech aonge gi herano. To atemo computer science. Yes. Ema kori neno ni chunyi ne gombo. Yes. Koro tok USIU anya paro ka romo kodi ne ntiere kata nosomo gike computer e rang'eny machielo inyalo pimo no mano matin. Yes. Koro bang USIU nachako timo community work. Idhi ntie kumoro miluongo ni Lake Hub, ntie gi a lot of developers. Koro nachako kanyo to sama nan kanyo naneno ni okayud gima dwaro to ayudra kumoro miluongo ni podi kanyo ema koro ji ne timo gima dwaro ma koro en ndiko code kaka ineno kaka inyalo tiyo gi Facebook. Koro wan ndiko kaka Facebook tire kamano. Unomuloso kaka Facebook tiyo? Yes. Ma koro kiwacho ni Facebook na ok ti wan ma koro igochonwa ni Ngiura ne ang'o matimore. Nitie ndalo moro kanyo ma Facebook nok ti. Mano ne uno. Samoro bulora gigo. Ok wanyal loro. Ing'e ni seche moko ji mang'eny tiyo gi Facebook at the same time. Koro ntie ilongo ni overload. Yeah. Gik moko timre to such things koro it makes you koro inyiew gik maduong that can actually accommodate ji mang'eny tiyo sama gitiyo gi Facebook at the same time. Koro numedo nafas mondo omed ji madonje. E chunyi maiye kaka kidongo ing'e ni ji dongo to wacho ni anado bedo ng'ama kama anadwa timo gima kama. Ni paro ni mai gima ni dhi timo kibedo maduong'.
Anang'eyo ni adhi bedo air hostess. Nadwa bet e ndege. Ifuyo. Mane gima nadwa timo. Yeah. But ingeni samidongo inena kaka ngima nitie to ineno ni mano ber nikech nyirigo jobeto. An nadwaro keto makeup all the time. Adwa rwako gik mane girwako go. But sama nadongo naneno kaka Facebook not chopo in an nadonjo Facebook in 2008 to nana so amazed kaka gigo tiyo. To aparo ni mano kidonjo yaw account ni Facebook. Yes. Amakoro achako bedo gi interest. Adwa neno ni ang'o a click kae, adiyo kae to gimoro timre. Ang'o matimre no? Gitimre nade? Okay. Erokamano ahinya. Koro itimo application. Idhi e LinkedIn mano kanyero mbui ma bende jogo eko mamanyo tije nyalo donjo, inya yudo tich kata bende inyalo ng'iyo jogo eko ma bende nyalo ndiki kata inyalo ndiko ng'ato. Koro kidonjo kanyero ioro application kata kwayo mari to gochni in 5 days. 5 days. Gigochona to gipenja kuma nitie to awacho ni an Kenya. To gipenja ni kiyudo tijni inya biro loka. Tawacho ni niseng'iyo niseneno ni en tich mantie loka. Tawacho ni anyalo biro. Ingeni sano Kenya ne wachne ne tek. Yes. Tich ne onge kabisa. Tich ne onge kabisa. To ingeni e field wani nyiri ok chul maber kaka ichulo wuoyi. Koro an kaka nyako nichula I was a little bit senior ne wuoyi moro. To nichulo wuoyi no 40,000 more than I was. Koro ingeni such things keti ni koro idwa kuma jina nyalo neni ok gineni kaka nyako, gineni kaka ng'at manyalo timo gimoro. Yes. Gineni kod tiji ma bende nyalo timo. Yes. Mi itimo interview time mbui koso ne dhi kono ero koso ne gibiro iri. Natima mbui kae. Natime office mapodi mani Lutheran Church kanyo. To ginyisa ni ang' nwagochni kendo mondo wanyisi ka wanyalo kawi koso ok wanyal kawi. Mochopo no kawi. Ochopo mo kawa. Mi pack begeni. Gino airport. Ingeni na yudo tijno August to owuok mano higa mane? 2018. Ta owuok kae 2019 April nikech wach immigration ingeni nyaka idhi team interview nyaka otim ni medical test and nikech idhi kanyo for a long time koro the whole process mano no kao 6 months. Eka koro adhi e airport. Yes. Koro kilor America. Ango mane expect mondo iyude piny America ma bende nok iyudo? Gima na expect. Ino kaka waneno ga e TV kaka ng'ato biro jirani kelo ni chai kata okelo ni kek moro birwa kigodo. Onge ng'ama no kelo na kek. Onge ng'ama no kelo na kek kendo naneno ni kanyo ji ok los gi ji. Inyalo dwaro ng'eyo ni majiranda. Mose. Onge. Idwonge dot to onge ng'ama gipenja gi kamera. Ang'o midwaro? In ng'a? Okine kata suchki. Mane gima no baga nikech ing'eyo iseneno kamano e movies to idwa dhi mondo experience mano in be. Yes. Ti yudo ka weche opogore. Opogore kabisa. Odiochiengi mokwongo ma bende ichope ticha ne chalo nade? E tich. To gi jok mitiyo godo. No ber. Actually no ber kabisa. Na yudo jotije maber. My co-workers ne gibeto kabisa. To ingeni ka in Kisumu kae. Kisungi wacha once in a while. Kidwa buogo ji nyalo wacho ne ng'ato ni flabbergasted to paro ni ng'eyo Kisumu kabisa. To koro ichopo kanyo, onge ng'ama winjo Kiswahili, onge ng'ama winjo dholuo. Koro en English seche te. Ing'eno gik matindo ma wawacho ga ni kikombe kamae nyalo wil ni mati luongo ga nang'o in English. Gik matindo go makoro ipenjri ni
mato tek manade ni. Linda iya Kondele gi kisungu ni te. Ichopo Amerika kisungu ruwenyi. Kisungu rume wiya. Makoro na yudo manager maber mane nyisa ni kichopo kuma onge ka giminyalo wacho beda. We don't have to talk right now. No nyisa ga kamano. To nyisa ni kantie gimidwa nyisa to ingeni ntie anxiety be nikech oking'iyo gi ji to it's a new place onge ng'ama ing'eyo ka gimoro timre onge kaka ginyalo luongo mamwa. Yeah. Koro negi nyisa ni just little by little kidwa wacho gimoro to lalni it's fine. Yeah. Ginyisi ni ndeke. One time negi nyisa ni kadwa wacho gimoro to kobiro pacha sana tandiki to achako kata tiyo gi Google Translate lakini koro natiyo gi Kiswahili nikech ngeni Google dholuo ma Google to kan dholuo. Yes. Koro iwacho gi Kiswahili to Google Translate negi. Yes. To ingeni maber. Yeah. Tingeni Linda oken ni kia kisungu en shida neni kanye. Ingeni kawan kanya kae wantie gi dhok adek. Anawacho Kiswahili, English, gi dholuo. Ka kisungu remna, anyalo substitute. Anyalo wacho gimoro gi dholuo, anyalo wacho gimoro gi Kiswahili. Nikech ok wang'iyo gi wacho kisungu all the time. To koro idhi kucho to nyaki wacha kisungu. Onge substitution. Makoro ipenjri ni gini iluongo nang'o. Kaka nadhi manyo dania. To ingeni wan wawacho dania. To nyisa ni mano ken dania, mano cilantro. Ingeni dania iluongo ni cilantro. Ano kang'eyo, mana nang'eyo mano kana chopo kucho. Gionge chiro makoro idhi ting'e gi wangi tikao ge medwaro. Supermarket. Gene supermarket. To ntie moko, to magi to I got to find out much later on. Ni ntie gimoro miluongo ni farmers market ma gibiro ga once kata twice a week. Chieng' chiro margi. Yeah. To onge leoni ena chiemo to gin fresh giwuok e shamba mar ng'ato to they're fresh lakini in wendo to jok mitiyo go to gima nafwenyo kendo ni ji America ogitedi koro kipenjo ng'ato ni nyiewo ga gimoro kanye to gipenji ni dongi kawa gini e Grab Hub en kaka Jumia Foods makae ikelo ni iwacho na dwa kuon to kuon ochopo. In fact, wach kuon no. Nisa ne wach kuon nikech ang'eni jo Kenya mathoth ma bende dhi loka giywago kuon. Yes, an no kang'eyo wach kuon ni onge kuon kanyo. Koro an adhi e supermarket ta yudo gimoro miluongo ni corn starch. An no ang'eyo ni mana en moko kuon nikech oket ni oduma. Koro an akawe. Tachopo go tawacho ni ma ok oduma. Ochalo koro mar ngano. En ngano. Koro bet kwade tawacho ni Koro agocho ne mai mamwa. To anyise kamano to chako oro na mogo. Koro ora gi posta. Kao 2-3 weeks lakini ochopo. Eka koro ang'eyo ni Mexicans chiembgi gi chal mar Kenya kae gintie gi mar kuon no. Koro achako dhi kanyo to after some time asechako ng'eyo ji onyisa ni inyalo dhi e African store kaka ma jo Nigeria nikech jo Nigeria nitie gi mago to but no kawa such a long time kapok ang'eyo gigo. Koro ibudho marom nade ka okichamo kuon? Aparo ni 2.5 months. Dweche ariyo gi nus. Yes. To sechego feeling mari neni nade? Anya paro nitie kinde moko mabe adhi Nairobi to noketo hotel jumbe ariyo. To jumbe ariyo gi ok obedo served kuon. To nagomba kuon galot. Kuon galot kende na winyo mana katuo. Ang'eyo. An gima nagombo ne en rech manumu kata omena manumu. Yani gik ma waneno ga kae wachama to wawacho ni ang' nayude. Ok yudre mayot. Mano ne en struggle manan go. Seche moko igomba mano to kidwa kata chiemo. Mano ne en shida maduong'. Lakini aparo ni ing'iyo kode. Koro ing'eni in new environment. Koro ichako ng'iyo gi chips, ichako ng'iyo gi chiembgi. To just little by little. Ka bende e piny
loka kono ero piny America, San Francisco, iwacho ni joma ntiere America gidhi tiyo en tich. Koni bo yudo ka samoro chopo holiday kaka wantiere holiday mar Easter ni joka off jiobet. Kono offs imiyo offs wuok udhi kata romo gosiepe koso. Mano nyalo wacho ni it depends gi tich mitiyo. Nitie tich moko ma ichuli per hour. To kichuli per hour, kiparo ni idwa dhi kumoro ni idwa dhi bet gi osiepe gi para ni mano pesa tema dhi weyo. To nitie tich moko ma itiya tiya kaka regular person. In gi salary. In gi salary. Koro ka in gi salary, ichuli maybe 40 hours a week. Mano kitiyo 40 ko kitiyo to onge ng'ama ng'iyo. Koro it depends in a teach mane. Inyalo kawo off nitie nikech sani kata government wacho ni nyaka wabed gi off nikech jing'iyo mental, jing'iyo gik moko te. Koro okete ni en chik ma bende nyaka lu. Ji mathoth penjo ni kata ji paro ni tich ma bende jo Kenya time piny America en tij luoko jotuo kata rito jotuo kata nursing. Mano en adier? Mano ok adier. Nikech nitie tich America tije mang'eny. Kiyudri ni timo tijno, seche moko jok ma onge gi correct documentation. Ing'eni mago ichuli cash gi kanyo. Ema koro iyudo jok moko tiyo mano sama gitemo manyo karatese. To ka in gi karatas, ka in gi passion no to that's good, that's okay. Lakini aparo ni antie gi osiepe ma Kenya to gitiyo tiyo tije mabecho. Opportunities chalo nade kono ne ng'at makoro nitiere Kenya kendi to dogomb dhi America. Opportunities chalo nade, tije mage ma bende ginyalo ng'iyo? Nursing. Sani nurses America kawo nurses kamae. Ka in gi nursing to aparo ni inyalo yudo tich very easily, mayot kabisa. Kata field wani. Ena ni sani koro kaka ji wacho ni inyalo tiyo e ot. Ema koro ginya penji ni ibiro timo ang'o America ka inyalo tiyo e ot. But tije kaka nursing gi jopuonje. Actually gijo puonje. Antie gi osiepa moro ma osika penja ni ionge gi osiepe ma gin jopuonje mondo akelgi nikech mago gin tije ma jok mani America sani ok tiga. Koro gimanyo jok manyalo biro timo kama. Weather kata chal mar kor lwasi kono ero. Chalo nade, nitie jomoko ma gidonjo e kinde miluongo ni winter sama koro snow ng'enye cha. Wacho ni kinde go nitiere kaka gibedo gi stress mang'eny nikech koro in kendi. No chalo nade kodi chal mar lwasi? An gima nokonya nadhi California. California onge kaka snow gimano. Lakini ing'eni wan waseng'iyo gi weather ma Kisumu kae. Kisumu kae chieng' rieny. California be chieng' rieny. Chieng' rieny lakini nitie koyo. Ing'eni kidhi kuma ok ing'iyo go, koyo nyaka chami matin. To mane gima notimore na. It was very very cold nikech no kang'iyo. Kata ochopo sama to pod arwaka sweater to jipenja ni. Okiwinj giliet ni pod irwako sweater. Gin giwinjo liet to koro koyo. Mano koro koyo wa makoni. To koro ema awacho ni ma to okanyalre. But ing'eni koro inyisi ni gola sweater kik inind gi sweater mondo dendi ochak. Yeah. Linda, kakoro watieko, wachni mogik ne jogo ma bende ng'iyo opportunity mar dhi loka ne gik mopogore opogore kanyakla kod dak makono ero. Ang'o minyalo nyisogi? Gitema. An be natemo to kaka nayudo ni that was not my first attempt. Mano naseoro applications mang'eny ma asewacho ni ayudo mos ok wanyal kawi, mos in mabor, mos ok wanyal timo kamae. Koro itema ng'ato dhi yawo dhot no. Erokamano ahinya Linda kwa beko kodwa odhiambo ma kawuono komiyowa sigande ma bende owuok godo Kenya kendie Kondele nyaka e boma. En boma koso nyaka San Francisco mano e piny mar Amerika. Wago erokamano maduong'
maduong' ne jogo eko ma bende twak ma ka bende nyalo bedo no okonyo. Ageno ni iyudo konyruok kata duoko ni penjo ma bende ne intiere godo. Mano e chenro mar mine wacho odhiambo ma kawuono. Ago erokamano maduong', ibedo godhiambo makare.